E paw tuke ni gol makende manolo gi jatugo Elizabeth Mideva nokonyo nyi Kenya Rising Starlets loyo Tanzania gol 1-0 e tugo mar laro thuolo mar dhi e World Cup. Tugono nogoye alap ma Ulinzi Sports Complex. Timbe ariyogo dhi nuore Tanzania tarik 15 mar dweni. Tanzania notugo maber mokalo kendo nodino ne joloyo ma Kenya ma bende nokoso thuolo mathoth mag loyo. Kocha mar Starlets Jacqueline Juma kata kamano puoyo nyi Kenya kuom tugo makare. Pembeni kushoto huku jitahidi, anaupaisha tena. Plani yenu imefanikiwa kwa maana ya kutuweka katika uwanja kama huu ambao haustahili kucheza football katika level hii, kwa sababu Kenya mna viwanja vingi vizuri, lakini yote kwa yote mechi haijamalizika, mechi imeenda Chamazi. Tulikuwa na approach ya kupata matokeo sare ama tupoteze kwa margin ndogo sana ya magoli. So tumefunga goli 1-0. So I'm happy kwamba I'm sure tunakwenda kurudisha ile goli 1 na kupata matokeo mazuri. Tulikuwa home, tulikuwa tuna chase for maximum point. Tunashukuru God tumeipata. Ijakuwa game rahisi. Tanzania is a good side. Majority of the players wanacheza senior team, walikuwa WAFCON na senior team last year. So for the girls, they've done a good job, and looking forward, we have something to protect, we have something to defend, so we'll still work harder.